mchele entiere karkacha wawinja ne koro koduogo kendo wayudane ka gidhi nyime. Kala sani ino ka mtokni pongo stage ranyisi moni oyawo sikul onge jonyuol onge pesa mare tabia moni tieka katam no med school fees ko school fees structure mano miwa mokwongo kane ichako yiga osemede ko twice sani boyo chako mede makamo mede kod kaka okale mondo mi ng'isno mede yo makamaka bende onge. Last time icho med mago kamano kolo kwa ng'e sirkal ni ochung' kodwa kanye digi ka time ma nyithindo jomaboto no school ibo kwana chon ni kwano jomodhi university digi ka time manjo wasekalo ma jo university nji kwana jomoko dhi to kendo duogo gima chon chande madhi kwana jomopuonjo nyithindo nyiso ni jonyuol onge pesa sirkal ni okodich kod education mar jo Kenya nyithi Kenya. Aya nyinga iluongo ni Esbon Otieno maja da Kisumo stage Kisumo o maja Migori an korka kodanga wach kama somo masani otek kabisa kiche nyathi sikul to onge dwoko mara mabedo maber nti ng'at moro bukore wacho ni kati somo mitem nang'o to onge tich mara Kenya koro nyithindo boluor gi somo nyithindo dhi sikul kani wacho neno odhi sikul to tok sikul ni gimodhi timo malong'o onge odhi mana ywe dhot koro miyo sani sikul somo masani odok piny sirkal ong'ene kanyo malong'o mondo jopiny obed mamor. Erokamano. Hini kori machalo nade duoko nyithindo school alafu basi ka wala chalo Mimi kwa majina naitwa Joseph Odhiambolo, mimi ni mkaji wa Kisumu. Na kulingana na hiyo school education sasa hivi vile imepandishwa bei, serikali mpaka wakae wakijua vidole toshani na binadamu watoshani na mapato ya wananchi pia toshani. Kunalo wa mama mabwana zao walikufa wameacha na watoto na bidii ya watoto kusoma. Na wakati sasa fee imepanda inawasitia stress na wakati wa saizi Kenya na majukumu kali. Usuru iko juu, kama bei ya vitu ziko juu, kama ikirudia kama hizo mambo ya mafuta iko juu. Ikikuja tena school fees inapea mwananchi jukumu kubwa ambapo tunaomba Mheshimiwa William Ruto aangalie jinsi wanaweza balance Kenya, mwananchi aweze kuwa na maisha rahisi, kurahisisha watoto wake wasome, sio kukaa na watoto nyumbani. Sisi pia sio raia yetu kuacha shule. Tuwapenda kusoma lakini sasa kulingana na vile Kenya inaenda, watoto waweze soma na waweze kaa na mtoto nyumbani. So tunaomba serikali yetu, si ndo tunawachagua na tuweze tuwachagua. Siku ya leo hali iko wapi? Hali iko aje kulingana na venye watoto wanarudi shule? Hali ya leo tunaona hali ya leo kama watoto wana back to school. Hali ya leo ukiona saa hii watoto wako stage kulingana na mama mpaka tafute fare na tafute school fees na tafute budget ya kupeleka mtoto shule, lakini kulingana na vile hizo vitu zinapanda na mapato yake bado ni kidogo, inabidi ule mtoto anasubiri pale akidelay kurudi shule na sio poa. Tunaomba serikali kwa vitu kama hizi waangalie, hizi inapata watoto wa kike wanapata mimba akiolela kule mtani kulingana na hizo fees. So tunaomba Mheshimiwa William Ruto akae chini before apandishe vitu. And think twice. I think twice before you do. Unasikia? Yeah. Thank you. Watieko. Inyalo wacha ng'o kawuono nyithindo dok school ikruok chalo nade wala chalo bedo ka nyithindo dok ako winjore. Anje alo sakari umupeo mar Gospel Commission Church. Wacho ni sirkal owinjo duonde jopiny. Ji ywak mang'eny kaluwore gi chandruok ma sano mako piny kod pek mar ngima. Joma mine mamod liete man gi nyithindo madwano dok sikul no ka sani nyithindo mang'eny sani randa ogedo migidhi ni pek ngima. Koro Ruto onego losa mane uru noketo maniketo 100% transition man nyithindo dhi sikul Ruto te mondo mi winje weketo ngima matek ne japiny ma kawaida. Ji winjo matek sani wuoth tek sani kiaka midhi Migori miduok Kisumo ka inwang'o ka fare ma nyathi dwago ka dhi go skul ni malo. Koro japiny ma kawaida winjo mapek omiyo owinji duon gine mondo mi oduok garama mar nengo ngima piny pek goganda. Erokamano, Nyasaye mondo gwedh. Katieko ng'amo gik manya wuoyo katieko. Ane dong'o ne Odhiambo Wycliffe.
Ani dulunga no Odhiambo Wycliffe to wayuak ayuaka wach mondo sirikal ong'i wach fee. Dhano ywak kabisa kendo gigombo mondo gidhi skul to kaka nyalo konyore onge. Samoro janyuol ne onge kaka dokonyre. Ji temo dhi skul lakini gidhi ji matin nikech gionge gi pesa, samoro fee pod gionge go to gigombo ni mondo gidhi. Koro ji gombo dhi skul to fee onge. Kitieko wala chalo nade bus park ka kotenore ni kawuono nyithindo dok skul ni kamera chagi nyingi. Nyinga iluonga ni Kennedy, an iluonga Simba, awuok gweng' mar Mbita ko nini mar Matatu. Ohala kawuono wato wadhi maber nikech jowuoth nitiere, nyithi skul dok skul kendo wan watiyo kaka kawaida. Mana kamano Cleophas, katieko mago moko kuom paro mowuok kuom jonyuol kaachiel kod johala matimo ohala mar ting'o jowuoth kowuok e bus park kaendi, ka nitiere jogo mawacho ni ohala ni piny ni jonyuol onge kod pesa. Joma moko to nigi paro mopogore wacho ni ohala dhi maber gi yudo jowuoth, kata kamano paro to pod medo nyiedhore mopogore opogore e wi weche motenore kod pek mar ngima, gino ma bende winjo kaachiel kuom jopiny owacho kanyo ni ka odhi kama ni to chal ka gima nyithindo manyiri ma bende winjo beni dhi skul ka ngima tek ma jonyuolgi yuto gi ni piny nyalo mako iye moiu ma ok owinjore. Ka kamano aduoko ni e studio mondo idhi nyime kod thor wach mar twak e wi dok mar skul mar nyithindo odiochieng' ma kawuono. Cleophas an kuomi. Mana ahinya Millicent Adhiambo, bago twak makare gi jodak ikaw ni Kisumu ahinya stage